Mami winjo ni nyaralego siaya mama. Ani thum luongo nyinge nyaralego siaya mama. Thum luongo nyinge nyaralego karapulo mama. Weya dhiali gi nduma nyago nyago mayienga mama. Ani thum luongo nyinge nyaralego siaya. Banjo chur gi nyinge nyaralego. Ani nyaralego siaya. Nyaralego kara mangore. Nyaralego. Iwero nyaralego. Ani nyaralego siaya. Nyaralego karapo. Mama manyago mama. Nyago nyago mayienga. Iwero nyaralego siaya mama. En mos. Pole pole. Ilele mama. Ani thum luongo nyinge nyaralego siaya. Banjo chur gi nyinge nyaralego karapulo mama. Ani thum luongo nyinge mama nyasia. Ani mama onge akweda mama. Mama onge akweda. Nyasia onge wuora mama. Nyasia onge wuora. Ani mama onge chuny rach mama. Mama onge chuny rach. Nyasia onge akweda mama. Mama onge akweda. Nyasia onge chuny rach mama. Mama onge wuora mama. Mama onge wuora. Mama onge wuora nyaralego sia mama. Iwero nyaralego. Mana nyaralego sia. Nyaralego karapulo mama. En mos. Mami dongi pino mama momo sega nyuomo nyajoseme. Mami dongi pino mama momo sega nyuomo nyajoseme. An achieng' tinde duo, achieng' oyudo pare yasemo. Mama chieng' tinde duo, achieng' oyudo pare yasemo. Ajamogoya tinde duo, ogwelo sega nyuomo nyajoseka. Nijamogoya tinde duo, ogwelo sega nyuomo nyajokindu. Mami Erik tinde duo, mama nyasia. Mami Pauline tinde duo, mama nyasia, mama. Ani lady tinde duo, mama nyasia. Mami Maurice tinde duo, mama nyasia, mama. Ani nyara lego ma, nyara lego ma, nyara lego sia, nyara lego karabu, nyara lego sia mama, nyara lego sia mama, mama manyago mama, nyago nyago mayienga, nyara lego sia, ile mama. Ndio hiyo sasa. Ah, ah, ah. Mami chieng' adhiele nade. Nyathi kara were nade ma. An adhiele nade ma. An awere nade ma. Chuno jabanjo kelo singo mama. Ane jabanjo kelo singo mama. Asingo chieng' anyiew ni alode iwuothogo mama. Ananyiew ni leso. Asingo chieng' anyiew ni wuoche mama. Oh. Ananyiew ni wuoche mama. Oh. Nyosia chieng' anyiew ni leso. Ane jathum owachona tong' ni erinda. Asingo chieng' atwang' ni erinda. Nikech timni maber emomiyo banjolor. Timni maber emomiyo banjolor mama. Arita ni maber emomiyo thum ywak kawuono. Arita ni maber emomiyo thum ywak mama. Chuny maler emipakigo mama. Chuny maler emipakigo mama. Aniera nino emomiyo welo yiem kodonjo e dala dalago. Oh mama. Oh mama. Awere nade. Kawuono awero mama Jasiaya. Anirwako weling'e ahinya mama. Amirwako weling'e ahinya mama. Miyo mamuol ing'eyo ka welo en. Ani miyo mamuol ing'eyo ka welo en. Ani miyo maler ing'eyo ka welo en. Miyo maratego ing'eyo ndalo keyo. Maikore. Miyo maratego ing'eyo ndalo keyo. Nikech timni maber emomiyo banjolor. Timni maber emomiyo banjolor. Arita ni maber emomiyo thum ywak mama. Chuny maler emipakigo mama. Hera nino emomiyo welo yiem kodonjo dala dalagosi. Awere nade. Ii manyara lego yosia. Mama manyara lego yosia. Mama manyo gi milima nyako. Mami manyara lego yosia. Mami manyara lego karapu. Ani miyo dongo gi luor. Erokamano mama. Jathum adongo gi luor. Erokamano mama. Aluoro joma dongo na. Erokamano mama. Aluoro joma dongo na. Erokamano mama. Aluoro joma tindo na. Erokamano mama. Ani miyo aluoro osiepe. Erokamano mama. Ani miyo aluoro anyuola. Erokamano mama. Ani miyo aluoro jothumbe. Erokamano mama. Aluoro Predi Jakadogo. Erokamano mama. Aluoro Predi Jakadogo. Erokamano mama. Aluoro Beno Masijawaya. Erokamano mama. Aluoro Beno Netaja Dundo. Erokamano mama. Nikech timni maber emomiyo banjolor. Timni maber emomiyo banjolor. Arita ni maber emomiyo thum ywak kawuono. Arita ni maber emomiyo thum ywak mama. Ani chuny maler emipakigo mama. Chuny maler emipakigo. Cheza. Mama. Naninya lego siamende mama. Ahero nyajo sia lego karapuno ma. Ahero nyajo sia lego karapuno ma. Ine minyuolo jathum ikwanyo ae mama. Ine minyuolo jathum ikwanyo ae mama. Thum ji ohero nyalego siaya mama. Thum ji ohero nyalego siaya mama. Ani jathum rauma nyalego siaya mama. Jathum oluoro kech nyalego siaya mama. Eh. Yes. Mano Mondi Ai, Jamugoya. ai, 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 ai. Wonderful. Yes. Omondi Jamugoya kuja usimame katika katikati. Ndio hiyo sasa. Mano jagolo marahuma. Jakapiyo. Yes, sir. Hebu sika microphone ya VIP kidogo. Eh, Naweza pata kiti nikae nikunywe maji. wapi? Ladies and gentlemen, this Lolwe TV talent show that happens each and every Wednesday 8:30 p.m. Courtesy of Visionary Production. Yani kete mana Lolwe TV. Yes. Onge TV moro moro ma Lolwe TV. Gini en marwa. Gini en marwa to nosebet marwa. Akoni ni wan kama wantie kani. Wan Meladen ka. To kar kae chalo polo. Meladen chalo polo. Meladen Club Upper Hill ni kama binguni. Ma chalo polo. Si lazima uende binguni ndio uende uone binguni. Ineno bana Musafi. Ineno jok man kage. Mage jok mabiro gono bunde polo. Ma jo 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 jogo Si mondi. ndio huyu Solomon. Eh, Songs ma, of eh, mage Solomon. jok mabiro gono bunde polo. To ma e Daudi wuod Jesse mane orwako e polo kaka wadonjo. Polo mabodhiye en Meladen. Iwuo mang'eny gi suit mar machunga. Hallelujah. We are in partnership with Manyala Auto Garage. Manyala Auto Garage, huyu ndio jamaa ana make sure wang'isa nyiso oganda onagi ma maber. Eh. Ng'ani ema make sure gi dholuo. Make sure ni arwakra kaka arwakra kamani. No, make sure gi dholuo. Make sure. Eh, gine. En ang'o? Oh, Ma eh, ng'ama eh, make sure Eh. ni equipments onindo Meladen Upper Hill. Eh. Okelo gi Mercedes to oduoko gi O Range make sure Rover. ni kod nyaka piyo. Ok ochafuka. If your car has a mechanical problem, Yes. please visit Manyala Auto Garage. Garage. Call their number. They unaona hapo chini ya screen hapo. Kuye. Hii chini ya screen hapo, hiyo namba ndio hiyo inakimbia Pinga. hapo. Ndio hii imepita, ndio hii inapita. Ndio Ndio hii- namba no. Ndio hii fina. Inene. Bana una namba no. Bas, mano jatumo. Omondi. Rwak dhano. Yes. Ma iluongo ni Omondi Jamagoya. E wuod Siaya County, e wuod Ugunja, gweng' moro ni Magoya. Eh, waduoko erokamano ne Lolwe TV kuom rwakowa ka odiochieng' mokwongo. An an jathum kendo awero wende mag ohangla to akwayonu joherawa, akwayonu ngima makende, umed bedo gi ngima, umed miyowa support. Gimed Ero uru kete mana Lolwe TV. Kete mana e Lolwe TV. Omondi Jamogoya. Kamano. Anapo mana ni ng'ato biro ma Omondi Jamagoyo, Omondi Jamagoyo to kodhi to Ipona. pong' Ipona di wuod wuora. ta jawa gore. Talent malich kama jaji ni po yawa. Eh? Yani Omondi Jamagoya umeanza kuimba lini? Because hii talent si ati umeanza kuimba leo. Hii si bahati, hii naye ni kitu umezaliwa nayo. Tuambie. Eh, Jamagoya nochako thum higa mar 2014, 2014. Kapok Jakapiyo tieko school. Yes. Hey. Pod Dwe mar ochandore. aboro. Nane university. Ah. Gi ng'ato ni jathum moro ne nitie Onyanga Lemo. Ema Onyanga nachako Lemo. go thum. Thumbo Onyanga Lemo achiel chiluongo na? Yes. Onjaore. Tabia mbaya. Eh, Victor tabia mbaya. Ngoja. Yes. Eh? Okay. Jakambare piny onjaore. Gona keyboard, gona keyboard tawero thumno. Dun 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 ding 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 ding. Eh, Victor tabia mbaya. Dun dun ding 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 ding. Gini piny onjaore. Ng'ama onjawore en ng'a wuod omera piny mane? Idhi njawo piny. Mae, Ehe. mae de be nwanya uso to corona rumo. Ai. Omondi, asto kia Onyanga Lemo, what next? Okay, Nairobi kae mopuonjra thum, kae mane warome go Onyanga Lemo, then bang'e kanyo asebedo gi bands, asebedo gi jothumbe mang'eny, asebedo gi Onyango Mayienga, asebedo gi Lady Maureen, the late. The Queen. Yeah, the Queen mwenyewe. Then all of a sudden, kama koro ayude taya, mayude yo, mayude limelight, en koro kabedo gi jathum marahuma miluongo ni Freddy Jakadongo. Eh, ebu, ebu, Bas, ebu bas. wachwad kar Fredino, wachwaduru chako. Wachako gi kanye? Wachak gi koni do. Ehe. Ero. To thum ere jowadwa. Kwadhi kata gi thum odwa. Eh, wadhi nono. Japesa ing'e ni miende tek. Mano Freddy Jakadongo. Yes. Ani cha mag apenji wuod wuora. Magi miende maneno kar Obangi. Jogi ting'o miende gibiro. Idage ngima Yes. miyiero mama. Eh. An jothum gi an abo dala abo weto. Kamano. Abo dhi dala na. Koro tiende ni Fredi ema koro golie taya ma koro mondi jamagoya. En ng'ama Lolwe TV nyagocho ni bwana yawa. Yaw mondi abi. Yaw mondi. Koro wan Eh? wan kwa sport talent. Eh? Eh. We as Visionary Production, any kind of support unataka. Ukitaka video yako ishutiwe, ndio Unakuja. ule ule Visionary. amekaa akitoka hapa atanisalimia na 5000 nikununulie chai ya so nibaki na 4900. Ule ndio president yetu. Corruption. Sasa ukitaka support yoyote from Visionary Production, this is our chief producer. He's always ready to work for artists. Any support artist anataka, we the Visionary Production, we are ready for that. Manager bika gini okone kisungu ging'eny ok anya wacho gi Bwana Musa. manager. Bwana Msafi. Akitaka MC from Visionary Production tuko hapa. MC Oliech Karau. Bana mi Japesa. manager microphone nyekundu. Oh, my friend. Ok oyiena kata mondo amul riek lawi. Samson wuoda wuode owacho e Ah, thum. manager otiete gi microphone mar msani. Manager ok nyal wuoyo to msani be wuoyo. Manager. We as the Visionary Production, Yes. we are ready to help or assist artists in any form or in any way we can. Our president ndio pale, pesa ndio anamsumbua, si ati ana stress. Pesa iko mingi kwa mfuko, so Jana tulimpatia 1.4 million jana. Umeona chief producer design anakimbia mpaka anapanda juu ya microphone ili apate tu mkono ya mtu wa keyboardist. So niambie akikushutia video, sasa hii ni music video itatoka aje? Omondi Jamagoya. Koro pod awuowa gi manager. Pod awuowa gi manager, manager orwakre motakin. Eh. Manager. Yes. Band ni iyudo ka iyudo higa mane? Ma nyaka koro chopo sani momondi koro is a band. Mo move. Band ni ayudo last year. Ng'i ng'i oganda, ng'i oganda dhano millions piero gi piero ng'i kacha. Band ni ayudo last year. Komondi notimo launching kogo dalane kowuok e band Freddy Jakadongo. Tok launching nomanya mwabedo piny mwawinjore kaka wadwa tiyo kode. Koro sani bandwa ni en gi dweche ariyo nyaka noyawe kendo nyaka nwachak tiyo. Pok otieko higni. Hizo live shows nimeona mingi na maposta maposta ni 2 months pekee. Yes, 2 months. Jakapei. Yes sir. Jakapei. Nyathini biro Bana chwala wasiria. chwala debe ko ding ding ding. Kigo ahinya ng'ani nyalo gine ne wiye rach go onya idho wi gigo modhi oto kamera kucha. Koro manager, Yes. which vision do you have with this band? What is your target? Vision. Vision marwa gi band ni Vision kaka wan an arwako law kambi Visionary Production. Paneja kama inya nene maber. Visionary Production ma koro kambi. Koro in vision mane ma in go gi band ni? Band ni walamo Nyasaye ni koyie wati matek ochop malo kuma yawuot luo mamoko man e music kae music industry ohangla kuma gichope malo for example kama Inda gini nitiere sani wambe wagombo ni wachope malo kanyo chieng' moro ka Nyasaye oyie. Koro tiende ni ka, kapo ni Nyasaye dwa keti kal Inda no to duoki aduoka chien nikech in idwa ma chopo kuma Inda nitie. Agombo nakale. Thank you so much. Koro koro ahero there is something you have just used that Nyasaye koyie. Ing'e ni sisi tunajaribu kama binadamu lakini Mwenyezi Mungu asipokubali sisi hatuna uwezo. Eh, unaweza ongea. Alo gi dholuo. Wan kaka jokanyanam mago oganda Lolwe TV. Wan walame lame Nyasaye mondo olengi nyoso nangai mondo okonyu te. Amun. Omondi kane launch album ne en gi thumbe adi? Koro ada wuo gi jathum. Manager in chungo chungo kanyo wuoche ler omera mama charo mana wang'. Yes. Wuoche go pamba. Managers gi nigi pesa omera. Bano kiwere ama neji. Album Bro kwala. oting'o thumbe 7. 7 good songs Yes. of Solomon. Yes. To sani ang'o miwako? Niwako na another album koso idwa concentrate gi single release, single release? Gie sani I'm working on another album. Ma wadwa ni by late this year watim launching kendo. E higa ma wantie ni wachak wagol thumbe moko kendo 7. Ya wagol ni ji mondo owinji. Wan ready. Wan orno mano official email natimo launching koro ka wakonyre uru nade. Koro pod an mana kodi Omondi. Let's say ulikuwa unafanya na band ya Freddy Jakadongo. Sahii ukitaka kufanya launching ama vile sahii ushatoka mali ana perform, ye pia anaweza ambiwa sahii hatuwezi tukakupea date, Omondi ako hapa. Do you think mtakuwa in good terms? Ulitoka kwangu nikakuja kutafuta show tuseme kama Meladen, nikaambiwa hii Saturday imejaa, Omondi ako hapa. Na Omondi alikuwa ananifanyia ngengo. Okay. Kaluwore gi winjo mara, thum bade lach to thum ji duto te dwaro. En dwero, en menyo. Koro maybe en be samoro lamona mana kamano. Ni samoro chieng' moro kobiro kata chieng' moro kowuotho to orome kata gi poster na moro kobawo ni Omondi Jamagoya dhi gocho kama chalo kama. Kondheny kamoro. Koro as in sani inya luonge ni ma Baba Win Art. He's like your mentor, he's like your father. Yes, en e mentor na, en e wuonwa e thum ka. Freddy Jakadongo. Launching ni nobire. Yes, en ema nochung' ne everything kane watimo launching, nyaka guest artist mane waluongo, en ema nochung' ne gimoro amora. Nying Fred oting' malo. Yes. Wapi nduru ya Freddy Jakadongo? Shua. To kik wi wil odhi monyiew ne nyaka manager belt, belt machal gi wuoche. Koro. Yes sir. Omondi Jamugoya. Wan to wadwa ng'eyo, wan to nyaka wapenja penja nikech sama i perform cha, nyidendi moko biro, nitie akia gima gidiyoga, akia gima gidiyoga e lwetgi, gichopo to otimoni kama, otimoni kama, to odiyo e lweti. Ondesone matin. Tinyume e box. Ondesone matin, otimone ni. Koro, wadwa, toka mbele yangu. Oh, sawa sawa. Umeoa? Anapenja penja. Yes. Kendo. Jamagoya nigi dhako. Jamagoya is a family man. Yes. Sani. Jamagoya nigi family. An gi dhako achiel miluongo ni Achiel ngili. Mawuok Kendu Bay. Mera ma dhi meto. Iluongo ni Christine. Wapi nduru ya Christine? Christine. Christine, Christine wamosi, wamosi Christine. Nyakindu Bay wamosi. Yes. Omondi Jamagoya. Advice gani unaweza pewa wasanii wenye wanakuja kuhusu familia, msanii kuwa na familia, raha wasanii. Unajua usanii kuna mambo mingi. Ya mokwongo gima anyalo wacho ne oganda wa mabe gombo bedo jothum kata manie thum to gombo bedo gi kargi en ni gimokwongo moripo ibed ni timo gimoro amora mitimo nyaka iket e discipline. Mar ariyo nyaka iluor mokwongo nyaka iluor Nyasaye. Mar ariyo iketo discipline. Mar adek ibed gi horuok, ibed gi rito, kik ibed gi haraka. Keche kibedo gi horuok mirito to samoro inyalo loso gimoro maber moingo maniloso gi haraka cha. Then jathum en ng'at ma ji mang'eny ong'eyo, ji mang'eny neno. Koro kata mana jowa mwadak go familia oripo bed ni gibedo gi winjo matut nikech seche te an abro miel kata mana gi nyadendi, abro miel gi ng'ata ng'ata, abro miel kode kaka odwaro. Yes. Kata owacho mana ni ago chonga piny, abro miel kode kaka odwaro. Kata owacho na mana ni ating'e sechego. Sama perform e stage, abro timo mano. Nyadendi kowacho ni ting'e, tibro mina manager microphone. Mano Christine, mida ting'o koso ng'a? Manager. Yes. Ere gima make sure ni ka in gi show kumoro, band is well organized. Ang'o mitimo mondo show odhi obed gima ma perform ok wach ni msanii cha is so confused. In kaka manager, mikakati mane wawach ni kawuono ibiro gocho Meladen. Ang'o mitimo before that time? Wabedo piny as a team kaka band, wabedo piny gi winjruok kendo wa organize kila kitu mabed sawa. Wawuok ka wan gi plan marwa. Band wuok dichiel gi msanii. Wawuok dichiel gi msani ka en kama bor. Yes. To ka en kama chiegni, msani nyalo bedo around obiro. Koro sawa sawa, kwayo mane min go kuom jokanyanam? Migi kwayo, anto kwayona kaka Victor Msafi Kenya, akwayo ni tafadhali support Omondi Jamugoya. Ochop malo, ochop malo. Ukiona poster yote Omondi Jamagoya, tafadhali Like. attend that show. Mano. Kwayo mari. Kwayo mara jokanyanam, miwauru support. Support gin yore mang'eny. Omondi nigi YouTube channel mare, Omondi Jamagoya. Inyalo subscribe thumbegego eki iwinji. Support moro amora, gik moko pod waremo mang'eny e bandwa ka. Ng'at ma Nyasaye nyalo donjo e chunye be nyalo nene ma konye gi 1 2 3 moko band equipments. Mano e Mano. kwayo mara. Tafadhali. Omondi Jamugoya. Unapatikana wapi social media? Omondi Jamagoya ni e Facebook. Search tu Omondi Jamagoya, ibiro yuda kanyo, ibiro yudo ibiro yuda kata imanya mana e YouTube the same, manya manya Omondi Jamagoya, ibiro yuda kanyo, ibiro yudo thumbega, ibiro winjo. Facebook page be nitie, mana mago. Ionge Twitter? Yes. Kumoro amora en Omondi Jamagoya. Omondi Jamagoya onge TikTok, Omondi Jamagoya onge Fuliza. Koro, we have come to the end of the show. This is the end of Lolwe TV Talent Show that happens each and every Wednesday. Big appreciation to Manyala Auto Garage located along Ngong Road opposite Toyota Kenya. If your car has a problem, visit Manyala Auto Garage. Call their Yes. number down there on the screen. Tafadhali, come to Meladen. Make your weekend enjoyable and memorable. We have delicacies here. We have both soft and hard drink. All the VIPs chairs are here. Everything is just cool here. Huh? Area is, Ukiwa uko- umekaa Meladen unafikiri uko Mombasa. area is conducive. Bwana manager. Yes. An gi colleague mara mwawuothogo mwakonyore godo e tich ka e band ka iluongo ni Collins Juma. Collins Juma Mos G. Come upon, my friend. Collins Juma, teke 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 time time na jump right. Come upon. Collins Juma. I know Kisumu. Salimia watu, salimia watu. Come upon. Come upon, my friend. Salimia watu, salimia watu. Time time time. Oi, Collins Juma. Agoyonu erokamano jo Lolwe TV Erokamano. kuom miyonwa wuodwa ni opportunity mondo en be jopiny onenego E wang' jowi. e wang' jowi. Kamano, Collins Juma. E wang' elephant. E wang' elephant. Koro, Omondi Jamagoya. An an ngima maber ema dwaro ni mana kaka Fredi nowacho ni okwayo ni iyud ma father modak e kanisa. Baba un olemoni abe alemoni. Koti ni ema kik muli. Ma koti manigi kwiri. An adak e Baba in Baka. kobi kawa kawa. An adak e Baka. Alemo ni adak e Baka. Adak e Ladies Meladen. and gentlemen, Adak e Meladen. thank you for watching us. This is Lolwe TV Talent Show. Appreciation to director Joseph Spikes, our camera lady Betty, our cameraman Ronald. Big appreciation to our president Anthony. Hey. Tafadhali Omondi Jamagoya. Yes. In ready? Aya. Iko. Twende. Oh, Nyasuba. Chunga, chunga. Ah, wawa. Inuge nyanya wa pariera mopondo gaminga. Nadiale kuna lando. Nyaduno wuoduge nyanya wa manyie wendo yuora. Wewe. Yemna na manyanada. Omondi. Ochuno wuoduge nyanya kwa manyiera mako. Yemna na manyanada lando. Era mopondo chanda ge manyo nyarmara. Ani era molal chanda ge manyo. Era moni ochweyo narito nade. Ani era mopondo chanda ge manyo lando. Era mapudho chanda girito mama. Era mapudho chanda girito lando. Mami era molala na manyanade. Oh Nyasuba mama. Chunga, chunga, chunga. Wewe. Oh Nyasuba. Edmo. Chapo. Nani jaber lepi mane chikirwako kibiro dalawa. Masika parigo endo O nyasuba mama Nangani mane chikirwako kibiro dalawa Masika parigo endo O nyasuba mama Ani mane chikisuko matuta yuarama Masika parigo endo O nyasuba mama Anipiga ni mane chikiyengo kidonjo dalawa lando Masika parigo endo O nyasuba mama Mibanya ni mane chikielo kamiera yuora Masika parigo endo O nyasuba mama Mibanya nyasuba paragamo Nyathi nyasuba paragamola Nyathi nyasuba paragamola Ani manya nyasuba paragamola Ani time mane watimo kiri luoro Jesu Ani time mane watimo kiri luoro Jesu Mabeyo mane watimo kiri luoro Jesu Maricho mane wakadho kiri luoro Jesu Mabeyo mane watimo kiri luoro Jesu Nyathi nyasuba luoko maler Nyathi nyasuba luoko maler Ani nyasuba petho maler Ani nyasuba petho maler Nyathi nyasuba luoko maler Nyathi nyasuba petho maler Jangima kare para gangolando O nyasuba mama O nyasuba Enumo Ziki pole pole Ninanga ni mane chikirwako kibiro dala Masika parigo O nyasuba mama Eh mama Ani mane chikisuko matuta yuarama Masika parigo O nyasuba mama Animiga ni mane chikiyengo kitonjo dala mama Masika parigo O nyasuba mama Mami banya ni mane chikielo kamera yuara Masika parigo O nyasuba mama Ani manya nyasuba e paragango Ani nyathi nyasuba e paragango Ani nyathi nyasuba e paragangola Ani timbe mane watimo kiri luoro Jesu Ani timbe mane watimo kiri luoro Jesu Mabeyo mane wakadhe kiri luoro Jesu Mabeyo mane watimo kiri luoro Jesu Ani chunya gombo waduoki herawa Ani chunya gombo waduoki herawa Ani mama gombo waduoki herawa Hera mopondo chanda gi manyo Ani kidwoko hera na nyuome nyaka tho Mami kidwoko hera na nyuome nyaka tho Mami kidwoko hera na nyuome nyaka tho Samoro adwa nang'e chalni Samoro adwa nang'e chalni Samoro adwa ni gonae kata sime Samoro adwa ni gonae kata sime Samoro adwa ni gonae kata sime Samoro adwa ni ng'e chalni Samoro ng'ato yanyi ka onge Samoro ng'ato yanyi ka onge. Ani bende ng'ato chwanyi ka onge hera. Hera mopondo chanda gi manyo. Hera molal chanda gi manyo. Hera mabudho chanda gi rito. Hera mabudho chanda gi rito. Hera momiyo chweyo na manyo nade. Hera molal na manyo nade. Kuome. Mama ine mapenji gi muolo ine nang'o dala lando toto. Mama ine mapenji gi muolo ine nang'o dala lando toto. I mama. Osiepna ine mapenji gi muolo ine nang'o dala lando toto. Jagima ine mapenji gi muolo ine nang'o dala lando. Ay ay. Namo muchwani wendo nyakurwa mama. Aobera mama. Ani pinyo pija ja nene ang'o yuora lando toto. Ani pinyo pija ja nene ang'o yuora lando mama. Alele. Ah, ah, ah. Pina. Dube, cheza, dube, dube, dube. Hebu sikia hiyo. Animals. Ziki pole pole. Nyaminya magoya, wanyalego makoba Oguela wanyalego makoba. Oguela wanyalego makoba. Uchuna kawuona weri nyar maro mamoda. Ane kawuona weri nyar maro. Ane landu ine maeri gihera te mama. Mama ine maeri gihera. Amerika ochunya gihera. Galashika ochunya gihera. Jameri chono chunya gihera mami. Shemeji chono chunya gihera mamoda. Jaberika ochunya gihera. Ane mami nyarda. Enbo. Ane mami nyarda. Nyaminyo kindu karachuanyo. Ane nyaminyo kindu karachuanyo mamoda. Nyathigi eva manyako. Ane nyaminyo kindu karachuanyo mami. Nyathigi eva manyako mam. Ane mami nyarda mama. Ayudo mana ahawe mama. Ay ay ay. Enbo. Ane era nigi dhoge era wuoyo ka dhano mama. Era nigi dhoge era wuoyo ka dhano. Era nigi dhoge era wuoyo ka dhano ma. Era emowacho naluong nyingi e waya kasane. Jamera luong nyingi e waya. Era emowacho natim nindi kapod ngima mama wada. Jamera tim nindi kapod ngima mama. Era emowacho natim nindi kapod ngima mama wada. Jamera tim nindi kapod ngima. Nikech in ema chunya osega yiera wuoth kodi ma. Mama ine ma chunya osega yiera wuoth kodi. Anilando ine ma chunya osega yiera dag e oda ma. Mama ine ma chunya osega yiera dag e oda. Shemeji ine ma chunya osega yiera nindo e oda ma. Mama ine ma chunya osega yiera nindo e oda. Anilando ine ma chunya osega yiera wuoth kodi ma. Mama ine ma chunya osega yiera wuoth kodi. Obera na majako mama. Ani mami nyar dak mami. Edubo. Ani mono go chuogi e udi. Jaber pok ogoya. Mono go chuogi e udi. Jaber pok ogoya. Ani mono yanyo chuogi. Ani jaber pok oyanya. Ani mono yanyo chuogi. Ani jaber pok oyanya. Mono kwalo chuogi. Ani jaber pok okwala. Adiera mono kwalo chuogi. Jaber pok okwala. Mono kwalo chuogi e udi. Jaber pok okwala. Mono kwalo chuogi. Ani jaber pok okwala. Mono yanyo chuogi. Ani jaber pok oyanya. Omiyo kora dwari e magoya. Shemeji kora dwari e magoya. Mami. Adwa ni nyuoli e magoya. Shemeji adwa ni nyuoli e magoya. Maboda. Jaber adwa ni mosi e jomagoya. Mos ka yuochi. Jaber adwa ni mosi e jomagoya. Shemeji adwa ni dagi e magoya. Jaber adwa ni dagi e magoya. Mami. Dalana adwa ni dagi e magoya. Shemeji adwa na gedeni e magoya. Mami. Jaber adwa na gedeni e magoya. Shemeji adwa ni nyuoli e magoya. Mami. Jaber adwa ni nyuoli e magoya. Nikech ine ma chunya osega yiera wuoth kodi ma. Mama ine ma chunya osega yiera wuoth kodi. Anilando ine ma chunya osega yiera dag e oda ma. Mama ine ma chunya osega yiera dag e oda. Shemeji ine ma chunya osega yiera nindo e oda ma. Mama ine ma chunya osega yiera nindo e oda. Anilando ine ma chunya osega yiera wuoth kodi e ngima. Mama ine ma chunya osega yiera wuoth kodi. Obara na majako mama. Ani mami nyar da. Ani mami nyar da. Ya buobe. Ay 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 ay. Ani mami biro giara. Mama mi biro giara. Jabero biro dalla giara. Galano biro dalla giara. Idonyo dalla giara mor sana. Idonyo dalla giara mor sana. Jabero biro dalla giara. Jabero biro dalla giara. Ani mami biro giara mor sana. Jabero biro dalla giara. Jabero biro dalla giara. Bikonya rito ngimana mama. Bikonya rito ngimana mama. Bikonya ting'o ngimana malo. Bikonya ting'o ngimana malo. Ani bikonya ting'o ngimana malo. Ani lando bikonya ting'o ngimana malo. Adwa nadog e dala ka ino ngimana ma. Aya, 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 mit matari, mit matari, mit matari. Aya, aya, aya. Karibu sana. Aya, karibu.